Nyakora moke jwang machiegni kendo e chenro ni mar rupiny wantiere kidieny mano mara rupiny kapod wantiere kanyo e nonro mag gaset okinyi ma kawuono kama wantiere kaka pile gazet ariyo moda mana nononi kendo watemo mana fuono ni gigo mantiere kae ka watemo mana rango gi e yo ma kare kendo wamigi ka intiere kamoro amora ma yudo wantiere kae kaka pile kaka nosekoni wantiere kaka kod jafwambo marwa mar Ramogi TV ma bende da konyowa nono gazet okinyi ma kawuono mano Judith Omondi machiegni. Erokamano Cleophas, ageno ni iwuotho riti. Osebedo thuolo wachoni isebudho ka ok ichope gazet ma kawuono. Dwe achiel ni iseloko higni 2. Dwe achiel ng'eny ka warago chenro mag fwambo. Kata kamano ichiemo maber? Achiemo maber wuotho rita. Kendo ageno ni biro marwa ka dhi miyo joneno magwa bed gi fuonro matut ewi oboke ma wan godo kae mar Standard kod Daily Nation. Mana kamano wantie kod kanyo kod Ramogi jwang' mondo wakelnigi e yo makare. Wada mana rango kanyo ni ang'o ma omi pek e gazet ariyo ma wantiere go kae. Mano mar The Standard gi mano mara Daily Nation. Wacho ka nitie ga weche ma omi pek Daily Nation koni to warango bende ma ochiw ka to Judith Omondi dhi miyo pache kaka jandiko kachiel kod jasomo kendo jafwambo. Kono ni mane moneno ni dhi usuru diche ma kawuono ka warango chal mara siasa. Gazet mar The Standard nyakora Ramogi jwang' iwacho kanyo ni ati gimomiyo jatend piny Uhuru Kenyatta ok wichopo e kampen mag Raila Odinga enyanyata gwengego duto mag masawa mar Kenya mane wacho momi pek kanyo ka weche mamoko matino matie kanyo koro ogai mara Wiper Kalonzo Musyoka koro ntiere iwacho ni flip flop wacho ni oonge kod ochung' akara wacho ni en ka kinyan ka wakiani banka nolano dhi chung jatend piny Kenya ng'omo timore ma kendo koro jogi koro chopo nyaka do giwacho ni chike ma koma omiecha ok en koma onge kata e pen chike mathurka mano mantie kanyo iwacho ni koro governors bende oseyiero jolupgi ka Kenya Power mauka muchung'ne ke uteko stima e thurka koro weche go mag ohala bende koro yudo jatelo manyien kaka machielo bende nitiere weche mag tuke ma bende waneno ka weche go tenore kod tuke go mag volleyball bende omi pek kanyo gi mago bende mag adhula gimoko bende momakre ma dhano mano gazet mar The Standard wadarango gazet mar Daily Nation kae to wawinj pat Judy ni mane ma wanyalo chako go okinyi ma kawuono gazet mar Daily Nation gima ondik kanyo maduong' kendo Daily no kawuono ket mana wigi Kalonzo ka inyalo mana nene kanyo mantiere Daily kae Kalonzo Musyoka okawo pek mar gazet kae kendo koro wacho ni chopo kama koro odhi we chung' koso odhi chomo doho mondo rang chung' mare mar bedo jatend piny Kenya mano gazet mar Daily Nation ka piny kanyo nitiere ombulu mar paro ma okaw kuom jomopogore opogore opinion polls Cleophas mowacho ni Daily Nation ni ben e adieri wanya wacho ni en sarcasm koso nikech aneno koko nandike ni Daily wala kawalo nyakora Ramogi jwang' Judy gazet mar Daily Nation oketo kanyo wacho ni election polls makoro nitiere kae weche ma ombulu mag paro wacho ni opinion polls go oketo ogai mar ODM e thuolo manyime ne William Ruto mage weche go mag siasa kiwacho ni omedo points madero mabiriyo e kinde e dwe achiel no bende mano yiero jalupne mano Martha Karua gazet ariyo gi weche momi pek mane mineno ni wachak kawuono mane mapek ahinya ma ipan ja Kenya kama intiere doher ni wamul Cleophas gazede gete oningo bini wasomo kata kamano sani kwa uwe wach mar mano Kalonzo Musyoka kinde mathoth e thuolo mar jumbe 4 mokadho Uganda osebedo kacho ni to Kalonzo matini Kalonzo has been osebede iti jopiny kat e it bende dhog jopiny ng'ato kodonje social media to kwacho ni Kalonzo ja kawuono en nang'o kawuono ochung' kanye nikech ing'eni kichiewo gokinyi to wacho ni seche moko loko pache koro miyo jopiny nigi mind no already king'iyo Standard wacho kae ni gimomiyo jatend piny Uhuru Kenyatta ok dhi bedo e campaign trail mar Raila Odinga gima jopiny onge japiny kata moro mantie dala kacha makoro e pache ong'eyo ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ok dhi bedo e campaign trail mar Raila Odinga kaluwore bende gi support ma osebedo kochiwo kata kamano aparo ni e pach japiny kacha odhi ng'eyo ni ang'o momiyo koro gichunya anano ni Standard kawuono nigi pek moingo nation wasewuoye Kalonzo mang'eny omiyo jopiny onge gi buok moro manyalo
onge atianga wach na earthquake manyalo yiengo gi matek ahinya wi wach Kalonzo. Mana kamano Kalonzo bende omipeka. Mana kamano wadhi nyaka gazet mara The Standard. Emwachako gokinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard mana ka gisewinjo kanyo wach momipek. Uhuru Kenyatta koro ok dhi chopo gwenge moko makoro iluongo ni battlegrounds. Gin gwenge moko makoro nyaka sani nitiere kwan ombulu ma ikia ni dhi kanye. Jogi te nigi thuolo mar wuok kanyo kendo mar rango gi. To kwan ombulu man kanyo romo kata oingo milion 5 Judy. Wadong mana gi ndalo 81 to chomo yiero maduong'. Weche dhi bedo nade ka koro jogo mane geno ni Uhuru Kenyatta dhi chopo kata weyo chopo ne campaign mag Raila Odinga gwenge miluongo ni battlegrounds. 4.7 million Cleophas oken kwan matin. Kata kamano siasa ing'eni chal gi mpira. Mpira inyalo bedo ni dong gi seconds 2 to mpira rumo. To seconds 2 go nyalo kelo lokruok maduong' bende. Koro wawacho ni ndalo 81 ni mar ngima ja siasa onyalo with good strategy onyalo loko ganda mabuora. Gwenge battlegrounds kineno eko kumoting'o Kwale, Tana River, Lamu, Garissa, kuonde makoro wawacho ni nigi pek kata kwan mar ombulu mamalo. Mano korango kwan jogo madhigo ombulu jogo mosendikore nyaka higa ni mano kalore gi kwan mosechiw kanyo gi duol mochung' ne yiero. Mana wanyalo mana rango gi kanyo battleground gi. Ineno kolam mokwongo mantiere kanyo. Mano kata ka irango itoboke ne mar 4 weche mantiere kanyo ma omipe. Kwan county ma Kwale, Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo kod Kitui. Ineno kwan mar ombulu ahinya to ne kuonde mantie kadho nam chumbi Cleophas kanyo. Kwan jok mosendikore kaka jogo ombulu ni malo. Matene ni probability mar gin go ombulu nitie malo makopo ni nitie force mokethore kanyo to gin force matin ahinya. Koro miyo gwenge gi nyaka bed ni nitie force moro ma campaigns madhi kanyo nyaka bed strong. Akia gimomiyo giparo kama, lakini ng'eni bende Cleophas kinde moko machien kane wacho ni injo ka jo Central ne wacho ni onego beni koro ogai mar ODM Raila Odinga owuog oko mar manyo ombulu kende ma ok otiyo kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma bende ni wacho ni is a tool. Manyaka sani nitiere counties makoro nyaka sani oseketi mana gazet kanyo kata morango gi. Nitiere mago makoro iwacho ni counties manyalo dhi kata manyalo dhi go ombulu ne duon burano mar UDA. Kwan mathoth kanyo ting'o Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, West Pokot, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Baringo, Laikipia, Nakuru, Kericho, Bomet, Bungoma. Magi kumowacho ni kumochomo joka UDA kocha ka Azimio Stronghold. Kineno counties go Cleophas ineno ka ging'eny moingo momiwa kanyo kaka Azimio Strongholds magin Busia, Mombasa, Kakamega, Kilifi, Taita Taveta. Kilifi kacha bende parni sani nitie koro yuarok mobedo kacha kalure bende ni sani ng'eni nitie jok mancho defect. Kadoke UDA. Ya gavana masani mano mabende jatenda duon burano mar pa mabende koro wuok orire yanga gi kweth ni mara UDA. To ka irango wach maduong' ka jogi masiro lwedo miwacho ni Azimio Stronghold nyaka sani onge county mora ma wuok masawa mar Kenya. Counties auchiel wuok masawa mar Kenya te nitiere kod miwacho ni UDA. Matine ni Azimio sani nigi pek kendo nyaka gitu okanda mar manyo kura masawa mar Kenya. Cleophas strategy mar manyo kura masawa mar Kenya ka bende luore ni sani mon managi 81 days. Parne jalup jatend piny Kenya William Ruto oyiero jalno maya Nyeri. To bende ineno gima notimore Nyeri kinde maniko mane osenindo Mwai Kibaki. Matini ni kanya nyaka koro to Azimio goe kambi mar manyo joka. To kata mana sani ineno county no ma oyier kaka jalup Raila Odinga. Ok inene kanyo kaka Stronghold mar Azimio la Umoja. Matini kata mana en wuon en gi pek mar dok e gweng' mare. Mondo dhi osergi mondo gigo ombulu ne Azimio la Umoja. Koro en pek mateni opek kata mana ne ng'at mantie iye kanyo en Martha Karua. Koro en be nyaka odok piny mondo convince jogeni. Ing'e ka jogeni ok support Cleophas ka sani inyombo in gi nyithindi
to ng'ato nobiro niwacho ni baba uni ing'e ni jakuo, to nyithindi gi chigi bocho ni hey, wang'e baba en jakuo. Ing'e ni mano koro onge kaka inyalo ginene, kaka inyalo support yourself. Nyaka koro igo agoa kambi gi joodi piny mikoni gini ing'e ni kadhi kama tang'o madhi timore kama. Kotera e jela to ng'e ni mogo onge ot ka. Gimoro ma jonego bed ni rango e yo moro matut ahinya. Jal monego bed ni konyo kwethno mar Azimio go kampen e gwenge ma masawa mar Kenya ahinya to en jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta. Kaluwore gi kaka David Murathe ne loso, owacho ni mane gazet mar The Standard itini mar 4, owacho kanyo ni nyaka sani en e jalup jakom maduong' bura mar Jubilee, to ka nitiere sani jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ok dhi timo kampen e gwenge ma masawa ahinya kata moko wacho ni mago mag stronghold kata battlegrounds go ok odhi chope ahinya, to odhi bedo kacha behind the scene, odhi bedo mana kochwalo wach gi chien mondo kampen gi otimre yo moko makare. Iparo ni wuok mare kampen makamago dhi keto Azimio la Umoja kod UDA kampen mar dhi bedo nade? Kiano wuon kampen ni dhi bedo mamit kopo ni jogo mochung' mar lero rwath gi rwath ni e pap. Rwath machon koro rango gi chien, kata kopo no dhiro to dhira ni bwana adhiri kama to kni koro en bochung' kaka rwath ma koro sani dwaro chung'. Koro rwath gi rwath mondo nyagre pap. Ing'eni kupimo nguvu wuon kuwuon to ng'ato neno ni strength mara nitie kai to strength mara nitie ka. Koro aneno ni en okang' makare mondo ruedhi ariyo koro ne ane kaka ginyalo hinyo lum. Mana kama nyako Ramogi Jwang' nitie weche mathoth motenore gi siasa, pod odhi medo marango gi to gima nyaka poni kendo weche go motenore koda chilo mag mibadhi ka omiye ni onego bed ni timo ang'o. Moro mantie thur kae kotelne kod jang'ad bura mano Esther Maina koro ochwalo kata ong'ado bura ne jatelo e kaunti ma Machakos mochung' ne owacho mano jatend migawo mochung' ne weche go mag pur kod chiemo kod timo gige mag kembe kata wanyalo wacho ni cooperative security, weche mantiere kanyo ma kaunti ma Machakos. Manyaka sani itoboke mar 4 ne wacho kanyo ni jatelo no koro nigi account mare mantiere gi milion 457 makoro lor ok dogol omuom machalo kamano kendo e bengi ne. Ma en gimoro manyalo wacho ni en gima jogo makedo kod mibadhi kata weche go mag chilo mag mibadhi ne jotelo mopogore opogore nyalo bedo kanyo gigoyo okang' moro makare mar konyo oganda e kinde gi ma omenda osebedo kalale sectors mopogore opogore thurka. Cleophas, ber koponi iyudo ni nitie weche mibadhi kumoro to victims obed prosecuted. Nyichi winjo e interview mano moyier kaka jalupo gai mar UDA Rigathi wacho ka nobedo interview gi Jeff Gini. Ni winjo ko wacho ni nyaka ni make iga chiel mokalo nyaka kawuono onge pod do onge kumosedhi. Matine ni mano is that a political threat. Koro miyo kata mana jok mimako mineno ni koro nigi mibadhi nyalo wuok oko mowach ni kata bed ni gimaka onge gima gibro timo gigo te bro tho. Gin mana weche ma juse bedo kawacho. Gin mana weche mane to bende ni winjo bende kotimo example ni kata mana jotelo madito masani koro obede Kenya ka bende no maki gi ketho no tudi gi weche mang'eny to onge gima no timgi. Martin ni jineno ni kata katimo kama to bedo ni an gi pesa tanyalo eno kang' monego bende akia kaka jung'ad bura onego bende gigo aput moro e odgi kanyo mondo gitia gi example mondo mi jiolan mane kwa nyalo konyo pinywa kae. To en ni kimako ng'ato onge gimitimo wanie kapok ng'ato timo gimoro to bende pod othiano gine TV bar maji teneno kata mana nyathi mantie gweng' kata nyathi mathin neno kwacho ni no maka to onge gimosetima ni neno onge koro onge gimoro amora mwa kata mana ne nyithino mapod tindo wakete ngimagi manyalo konyogi ka gidongo. Mana kama nyako Ramogi Jwang' en gimoro ma ka otim wach makamano to biro chopo mar kelo ni kaka piny owacho medo mana kedo koda chilo no mar mibadhi kamora mora ma iyudo wantiere kae wadarango it gazette ni mara 6 mara The Standard wach mano wawacho koro mar Kalonzo Musyoka koro nitie lemo machielo makoro koro ka oduogo to wacho ni lemo mane omiya e Azimio la Umoja mar bedo jatend migepe duto obiro kod demands mage ebe koro dwaro wacho ni mondo aduogi
ikna uru mae gi magi ma wacho ni kumia security arita kwe mia uru arita kwe gi ot maromre gi mar jalup jatend piny mabobiro mana ko wacho ni dong jalup Raila Odinga sani to koren Martha Karua ko umia lemono umia ot kachiel kod arita kwe marom gi mar Martha Karua ka umia gi mopogore wacho ni umia ata malo 20 mar piny owacho. Cleophas, wach telo odonjo kuom jotendwa kata mana jogo mwang'iyo kaka taya moingo ngima wa kaka wan jopiny. Eng'eni nyaka sani nitiere isewinjo e kinde mokadho gi nyaka to bende ne gol wach mar 100% transition ni nitie jonyuol mayuak ngima obedo matek. Janyuol nyalo bedo ni yudo siling 250 odiochieng to 250 ni oda tiyo godo nyiewo mo nyiewo sukari nyiewo ang'o. Nyathi matiende nyathi chok dhi skul. Nyathi njo kadho yes but koro diwo kode ot. Kako tere skul onge. To jotendwa monego beni konyowa gi gin gang'o. Pesa wa mwagolo matin mar usuru mama no dhi uso nyanya ogolo siling 20 mane ma ng'ato be koro demand ni miya ot maduong'. Tinge dala kacha ng'ato dak od lum machwer bende kaka ikonye onge. Akia onego beni watimo gimoro mondo wayier jotelo manigi interest mar jopiny at heart. Jopiny come first at the interest later. Kiparo wigite kako ndike gazet mara The Standard ka wacho ni kata yiero ariyo mosekalo ne oketo lek mare mar bedo jatend piny Kenya tenge kendo nowacho ni osir Raila Odinga to kendo osebedo mana koyuda kweda kawuok kuom jogo man machiegni kode ema nodhire kendo wacho ni ochone ni koro wuogo dhi ochung' kar kende wech maka magi jogo man gi chung' moro motegno mantiere bathe ma wacho ni ok odani riwri gi jogi kata ko wacho ni otemo no bi joka pod tame atama. Cleophas bende kane winjo chieng' wuok tich mane oyudo ka Musyoka Kalonzo bende ne lando ayanga ni owuok e riwruok mar Azimio la Umoja. Ni winjo ko wacho ni gimomiyo owuok e Azimio la Umoja en ni in fact no quote why can it be me sacrificing every day? Nango an monego beni awuok pile pile ni mondo aneg lek na mondo akony lek mar joma moko. To bende king'iyo Cleophas ei siasa mar piny Kenya ka. Ok apar ka nitie ja siasa moro amora ma Raila oseng'iewo gi wang' wenge ariyo mopogore gi Kalonzo Musyoka. Ok apar. Iwacho kanyo ni gin ji ariyo ma oherore ahinya. Iwacho ni kata ang'o matimre to gintiere mana kacha. Iwacho ni jasigu en mana achiel kende. En mana achiel. E kaunti ma Kitui bende itoboke mar 6 nyaka Ramogi Jwang' wadarango gigo matimore e kom mar laro ng'wech mar laro kom mar gavana e kaunti ma Kitui. Charity Ngilu kaachiel kod seneta machon David Musila gin jogo mantie kanyo ka laro kom no mar gavana ma Kitui. Korka kori ng'wech machalo kamae ka diponi Kalonzo Musyoka ok bi riwre kodgi siasa ma Ukambani kaya odhi bedo nade. Nitie jal machalo minyalo kaw mondo bi obed jatend nikech machalo lemo mokarne mana jogo mawuok Ukambani. Siasa pod kudho different directions. Pod nyaka sani pod ok wanyalo wacho. Wach mar ni ji battle on the same ground to gia e coalition achiel. Kilifi kacha sani wantiere gi nyadendi Aisha. To jatelo mar pa be nitie kacha. Aisha wacho ni in tibire UDA nyota ka. And I've been here. Asebedo Kilifi Amason Jefferson Kingi. Osebedo governor Tamariyo. Then gija chunge kom mar governor bende mawuok e pa. Gidhi pogore nade. Kenya kwanza swach donge zoni. Mara omiyo koro sani neno kaka chako yware. Omiyo ywaruok ni entiere kuonde te. To bende onge ng'ama daro wene wadgi telo. Wach telo gi wach power, money, fame. Imineno ka koro sani bende wacho ni we cannot be sacrificing every day. Koro Kalonzo wacho ni oromo. To bende po iki kwa dhi somo skang no dhi Standard ka chang no ne ka koro be amo kudho ka dhi kuom moro. Pod ok decided. Wada mana range kaka entiere kae. Kineno itoboke mar 7 bende koro imiyowa ler mathoth kaka Wiper wacho ni oken gisigu mora mora gi riwruok machielo mar Azimio ma bende en jakanyo mano mantiere kanyo wechego mag siasa Karua koro ka entiere Meru wach ma ochwalo kanyo ko wacho ni Munya kaachiel kod en gidhi keto gigo ma jogo mawuok Masawa mar Kenya nyime sirkal mar Raila Odinga kadiponi gikawo telo bang' yiero maduong'. Siasa mar Masawa mar Kenya sani kudho. Kendo an warito neno gi wang'o Cleophas anada mana na miwang'a ni pap to wachop tarik 10 dwe mar 8.
en gima rito mondo ne kaka timore ito boke mar aboro nyaka Ramogi Jwang' Kindiki mano Profesa Kithure Kindiki ma en seneta ma Tharaka Nithi koro owacho kanyo ni ANC kaachiel kod Ford Kenya nyaka koro kel ombulu mane owach ni koro nyaka gikel ka gintiere riwruok mar Kenya Kwanza. Pod obedo mana kudho. Bine no konyalo. Ingeni mondo yud 70% Cleophas ka wuok Western. Nyisore ni Wetangula gi Mudavadi nyaka doge ground. Kura ok inyal yudo Western ka kumi wuothe ti wuotho gi jatend piny Kenya koni. Nyaka koro gin ji ariyo gidoge ground because this is a task momigi gin ji adi. Ji ariyo. Koro the majority votes madhi ya Western en ni gino migi gari to gidoge ground. 70%. Wantiere gi county makirango kanyo wantiere gi Vihiga, Bungoma, Kakamega, gi mano ma Busia. Wantiere nyaka mano bende ma Trans Nzoia. Kitemo rango kanyo nitie duond buche mobiro kanyo. Ma winjruok osebedo mago mantiere Azimio. Mang'eni ODM ok dhi chungo jalar kom mar gavana ma Bungoma. Bungoma bende king'iyo. king'iyo. Ma Trans Nzoia bende ok gidhi chiwo nikech Natembeya dhi chung kanyo gi duond bura mar DAPK. Yamo mosebiro kanyo mag duond buche mamoko. Makoro chal ka gima jogo manodar bende kawuok NC ka duoge Azimio gi thoth. En lek manyalore koso pod en mana leka kirango 70%. Choni siasa ma Western sani chalo no gi maru kambani ni. En dhao madhi bede kind ruedhige. Kendo Wetangula gi Mudavadi mondo dogi. To joge Azimio ka bendo dogi. Ni neno ka gitimo romo makende kinde mane baba odhi yawa Yanga Free Cities ni godhi amboni neno pichni kachaka ni social media kane giromo. Kod ogai mar ODM Raila Odinga e pare kacha ma Kisumu. Aparo ni achiel kuom weche manage wacho en ni to ka jokada kao 70% of votes maka watu wamanyi adi pogi kono wane gin magiriwo iti they are around 5 gina maromo ji abich madito gito gimanyo ne Azimio kuradi sama Wetangula gi Mudavadi bemanyo atamalo 70 ne duond bura mar UDM. Jomodong kweth machielo ni gin gimanyo mage. Mondo koro wane ni to mizani ni kanye, wan kanye. Mana kamano Ramogi Jwang' nyoro ogai mar ODM ne otimo limbe kaunti ma Kisumu kama bende no yao chenro no mag gedo kata mar gero ute manengo gi oyueyo mago nengo ma ofuongore e yoduto mantiere kane oloso e Kisumu. Owacho ni Martha Karua mabene kore jalup ne ng'wech mar laro kom mar jatend piny Kenya. Martha Karua dhi konyo e dhao kendo dhi wacho kanyo ni en goruok kod mibadhi, chilo mar mibadhi e sirkal. Mano lweny ma owene Martha Karua. Martha Karua ong'eyo kaka dhi rakre kode nikech en makoro okete kanyo e migao mochung' ne wechego mag chike kaachiel kod rango ratiro mopogore opogore mag oganda. Gima kamano nyalo bedo achiel kuom gik moko manyalo chwalo ombulu mathoth ne Raila Odinga e kinde ne ma ochomo yiero gi Azimio la Umoja One Kenya. Cleophas kwa were gi wach mar ombulu poni riwruok mar Azimio la Umoja nyalo yudo telo e yiero maduong' mar igani. Ingeni chutho to onge ga pok momi jalup jatend piny Kenya miwacho ni to koro ichung' ne ma miyo Martha Karua telo mar bedo in charge of weche mag loge nyalo goyo keto piny Kenya e kuma duong' kariwore bende ni en gi lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya manyiso no bro bedo kong'eyo gik matimore e sirikal modhuro bro konyowa e kedo gi weche mag mibathi e Kenya ka poni gi yudo telo. Aneno no dhi kelo konyruok wawere gi wach mar kura aside poni gi yude to with the paro maneno kuom Martha Karua poni yes otiyo matek odhi bedo kony ne jopiny mondo mi giyude ombulu por nyaka go donge nyaka koro gidoge ground to mago koro dhi bedo moko kuom paro kata agenda mag dhi chwalo ne oganda jo Kenya mane gino miluongo ni manifesto masani oganda medo mana loso gi wada mana rango dakika machok modongo kae gazede mantie kae wacho ni kes mar Sudi Oscar Sudi mano jod bura ma Kapseret pod nitiere mano kaluwore koda weche mag somo mano ito boke mar 12 koro nitiere kanyo wacho ni Sudi's case pod wacho kanyo ni koro nitiere kama ne nitiere mano kochopo odiochieng' manyoro koro dhi bedo kagima ichunge mano ka irango ni ji ochomo yiero maduong'. Owach ni onge evidence mora mora onge neno minyalo chiw ni Oscar Sudi certificate ge duto mag somo gin gik moko maonge wachomo kanye kata ka joko kono sekwede
mane momiyo koro wacho ni odhi nyim doho mondo owach mano. Wacho ni oonge oko mar Kenya kata ni owuok nikech otuo. Tiwinjo ka court wacho kanyo ni there is no proof manyiso ni otuo kata onge oko mar Kenya. Koro miye nyaka tich ang'wen en kawuono mar chopo kacha mondo defend. To bende od bura no wacho ni kopo ni ok ochopo to pod bura dhi mbele. Ing'eni mondo mi Cleophas mondo mi warie piny en ni jok motelo nwa onego bed okaw responsibility mar wacho ni if it's right it's right. Kiwacho ni emomiyo kata ka in Cleophas to onyisi ni en gi gimoro to nyathini dala kacha ko bet TV neno ni baba kawuono ne dhi e court to baba wacho nang'o, nyathini neno to wacho ni yes an gi baba mang'eni nyalo chung kaka jatelo. Nyathini ko dhi e school to wacho ni yes I have a father who is a lion. Beda Simba Oscar Sudi kedi chope do mana kaka owache kanyo. Jang'ad bura mano Kombo koro wacho kanyo ni bura ma kama osekawo thuolo malach e doho kendo chopo kinde ma koro nyaka tieke. Oscar Sudi no chwalo kwayo mare ni okony ochunge nyaka yiero maduong' arum en gimoro ma doho ok oyie kendo mane mantiere kanyo. Nitiere weche mopogore iwacho ni jogo mane jakawo mwandu kowuok kuom babage matin. Iwacho kanyo ni stepfather's property mwandu mar babau matin mano en mwandu koso en mwandu babau mano saneno kaluo wakocha to en mwandu donga bani kalu en do koro chungo nyithindo ariyo mane dwaro kawo mwandu kowuok kuom okada wacho dhok machielo cha tung'e ka konyo kora Muge Jwang jogo mantie kanyo mano kawo mama gi bang' kane mama gi no baba gi koro ne osenindo mar wach mantiere kanyo to koro onge kaluowa entie gwenge go ma Kajiado gi Thika en rito ni gibodhi nade waring mapiyo warang gigo matimore e gazet mar Daily Nation ka watieko mano ne waselosi wi Kalonzo Musyoka kako obedo ka ochikore ka en koni kocha wadong' mana dakika adek to watieko mana mapiyo waranga ne opinion poll nyaka sani Raila Odinga ni nyime ka iluwe kod Ruto atamalo 39 mar Raila atamalo 35 ang'wen kende to Raila Amolo Odinga omede kod atamalo 7 parni chien kacha akinde mar dwe achiel mokadho Ruto ne ni mbele mokalo akia ni yamo kudho bang' yiero jolupgi koso yamo kudho nang'o anyway pod wadong' gi ndalo 81 en gima warito neno ni obo bedo nade wadhi e wach manotimore Kasarani ka watieko ma wach ma chiegni gi dho chuny ahinya wacho mag human interest koro nitiere nek mane otimore kaunti ma Nairobi kae gwenge ma Kasarani ahinya mano Mirema Road iwacho ni kanyo kama ne oneg jal moro mana gi magina bunde mano goyego kacha kaluwore gi gigo mabende report mamoko yango ni polisi oseyudo gik mathoth e gari mano nege jal ma kamano. Ahero human interest stories nikech janeno marwa kisomo gazet tiyudo story miwinjo kaka isome to duong'o dhod chunyi of course siasa biro siasa kadho but story moro maduong'o dhod chunyi cha ok oduong' dhod chunyi kende to mi puonj ineno kaka koro Germany jaode mosedak godo kuom thuolo mar higni 16 ong'e ni en police to sani ouso gige electronics ma ok en adieri Maria ni sedak gi jaodi kuom thuolo mar higni 16 to pod ikiaye janeno marwa page 3 mar The Daily Nation som gazet ng'e ni tang'o matimore to in kaka japiny man kacha bise bedo jadieri ne joodi to aina gi ok nyal duong'o jaodi kende kata mana nyithindo nyalo live one mental health awareness month gikaina gi nyalo duong'o pach nyithindo ma gidong ka ok gin sawa mana kama nyakro Muge Jwang Kalonzo pod nitiere kinda wacho ni Akuru Gasumbi wacho ni nitie kuma tek ahinya mar keto pache obede gimoro makare kano donje od bura higa mar 1985 nyaka sani mano higa mara kano stieko tano mar bedo jalup jatend piny Kenya mano jalup Mwai Kibaki yiero kani jochomo yiero mar higa 2013 nyaka sani pontie jogo makoro bedo kacha motegno makoro en tim mai to mane manyako tim mano tingo Kilonzo Mutora Kilonzo Junior Senator Dan Manzo kachiel kod Senator Enoch Wambua jogi duto iparo ni gichomo kuma kare kod jatelo Kalonzo kata iwacho gani nyathi kipuonjo to nyalo bedo ni en gi rieko mang'eny moingo japuonj pod nitie ga paro ma nyathi go nitie go ni japuonj anen mentana
Koro japuonj nyaka bed mentor. Kamano. Pod en mentor, nyaka bed mentor. Pod en japuonj. Ito boke mar abiriyo Ruto kore wacho kanyo ni en owacho ni ok en ng'ama wacho adieri e weche mag keto thuolo no mar Prime Minister, mano kata Chief Cabinet Secretary, kaka ne okete kata en bende kweth mare mar Kenya Kwanza. Koma kamano bende nitie jok mochopo e doho ka wacho ni oonge chik mar Kenya. Ere kaka jogi kete kanyo ka gisingo. Wacho mana singo ma ichiwo kinde gima ipogo lemo mag siasa. Koso neno Te dakika matin modong Cleophas. Lemo ainagi. Pend chik mano witoko gi doho mamalo mano BBI. Numiyo room machal kama. Pend chik ni gweyo kabisa kod jalup jatend piny Kenya. To nyaka sani koro osechugo lemo machielo. Nyiso wanang'o kaka japiny siasa tero wakanye to dwoko wakanye. Nyalo bedo ni giwuondowa nikech yie koni gikonowa ni kik support ma to gikoni gin gi support. Wan kaka jopiny. Wadhi kanye. BBI dhi duogo, BBI dhi chopo. Jogi wacho ni nyalo oko mana chikegi kata ka pod gintiere oko mok kitimo kata nikech BBI yonge to BBI ne support chikno to kata ka BBI yonge to chikno giseketo. En gimoro ma lich ahinya. Warito neno ka Kenya Kwanza donjo gidhi loko chikego koso ka Azimio donjo to BBI dhi chier. En gimoro ma warito. County ma Siaya, Gumbo, mano Nicholas Gumbo, koro jalupne mane gichomo go yiero Charles Owino. Jaul wach machon e lo obila mapachuka koro ne wuok oko wacho ni en koro komno weyo duon burano mara UDM makoro nyaka sani mano United Democratic Movement ose wacho ni koro gisego kogno jok moko makoro gidhi yiero mondo bede komno mar jalup governor engwech mar laro komno mar governor e county ma Siaya. Wach makamano koro wacho kanyo ni jogo mano chopo kanyo en David Oito, mano jafwambo machon mabende ntiere kanyo wacho ni Mr. Tabanu Chogo gi town clerk machon mano Mr. Baraza. Jogi neno ni en kwano madhi gore makare Siaya koso dhi duoko mbi mar gi piny. Giwuok mar Charles. Charles okoni odok jatende nokone ni wuok mare kar tich no ken mano moluore gi chik matine ni probability en ni odoke kare mar tich pod wakia lakini ngeni nyaka sani rumbi mar siasa e gine masaya kind UDM gi ODM okawo lai moro no migi 48 hours wala ni gi land kendgi nite kidije adekgi mane magiyiero bochiegni rumo kama chielo Afri Cities dhi nyime watieko mana noro magazet Afri Cities dhi nyime county ma Kisumo wadarango ni iwacho kanyo ni family planning yore mag komo nyuol miyo bombe matindo gi madongo mantiere Afrika medo mana dongore kata medo kwan medo mana dhi malo to ka kwano medre ntiere gik mathoth ma oganda dwaro moko ting'o wechego mag somo wechego mag tudruok kachiel kod bedo kod weche mag rito alwora makare bedo kod ng'ikruok gima kamano matimore county ma Kisumu tenore kod Afri Cities ka irango kaka inyalo kony bombe mantiere Afrika wachomo kama chalo nade tin kaka jafwambo mantiere kod anyacho ni yaro ahinya wechego mag thieth weche mag komo nyuol gini nyalo lose Cleophas koponi weche mag komo nyuol nyalo konyowa kata mana king'iyo boma ma Nairobi kai koponi dhi town gokinyi sani iwuok kai dhi town to kata wuotho tambi ng'ama ni mbele kacho kine ji teringo to ji ng'eny koponi weche mag komo nyuol gi nyalo bedo ni konyowa to nyalo konyowa lakini jowa pod kia sani koponi dhi e gweng' kacha tikono nyako moro ma pod tin kata mana 28 moponi onge gi somo mang'eny ahinya ikone weche nyuol oko bi elewa to wiri kata mana gi nyakono jaode modak go ng'eyo mane en knowledge mane ma en godo about family planning jothieth sirikal nyaka koro wuog oko mar kono jopiny ok anyal wuok na dhi e kakia jaoda ok yie nikech ang'o owacho ni kia gigo biro miyo kichak inyuol kendo adiri en mane nyaka koro giwuog mar puonjo jolony be nyaka wuog oko mondo okony oganda nyaka koro mange jwang nyaka sani Afrika nitiere joma mine maromo 20 maonge kod ng'eyo kata lony e wechegi mag komo nyuol kendo magi gik moko miwacho ni medo ahinya dongruok mag kwan jogo modak e bombe madongo gi matindo mantiere Afrika kaya nyakora mga jwang mago kod mathoth awalidho lidha mondo bed gi siso mar nyiewo gazet ni mara Daily Nation kata Standard mora ma omori okinyi makawuono tem mana range kanyaka sani koro nitiere jolar kombe mopogore mano mag governor ma oseyiero jolupgi tema ne rango kanye gazet mar The Standard ni jok mage manitiere kanyo weche mag tuke nitiere kanye Standard kachiel kod Daily Nation ng'eni transfer window ni ka season rumo mar EPL mano league no ma Ingereza ji chomo kanye
Kylian Mbappe ochomo tim mara Real Madrid koso kaka nyawadgi ma Chelsea Antonio Rudiger bende dhi Real Madrid kendo mano nosekete lela kod kocha mare bende mano osewacho ni koro gintie thuolo mar timo kamano. Manchester United koro dhi nyiewo jok mage kose dhi nyiewe mane makelo giko mag nono magazet okinyi makawuono ka wakoli ni erokamano komedo kodwa watieko mane thuolo no erokamano nya Judi Erokamano Enja neno mara Mogi TV wagoni erokamano enya komedo kodwa ne wachaki nyaka sani to koro ka wasomo mana gigo ma uketo nwa e mbui kacha ni uwacho ni uneno yo machalo nade. Runix Wood Monica erokamano enya Onyango Kevin erokamano kuom kete ka Simon Okuyunchi wacho ni yo makare Zakielo Yunde Wood Simenya erokamano enya Okotho Njiko Jaunga wacho neno aka intiere unga kanyo gi jogo duto mokete ka erokamano kuom kete ka echeno ni mara Rupiny kidieny mar nono magazet mabiro nitiere udi mar Wombre udi mamukore ng'ama muko udi gi imuko gi jomagi imuko ka gin kanye en ang'o magoyo udi piny e kaunti ma Kisumu higa mokalo notimore odiochieng' manyoro ne otimore Ruiru jumbe kata dweche mokalo ne otimore e kaunti ma Kiambu gwenge ma Kinoo nyakwara Muge Jwang en ang'o mosebedo ka timore. Nyawadwa Joyce Oduor nitiere kae kod jolony wada winjo kikete mana kae bang' yweyo madundo ma wakao bang' mano ang' okelo ni chenro no achiel kachiel oriti masani med kete mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical